Sirkand kaonti ma Homa Bay okone joket mwandu mawuok e pacho kaendi kod pinje maoko mondo obed gi chenro mar keto mwandu magi e kaonti no kaluwore gi ni giseketo lwasi makare mar keto ohala. Kaonti ma Homa Bay ikore mar bago romo mar ndalo 3 mar keto mwandu mong'ere ni Investment Conference higa manyien. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga okoni kaonti no nikod teko mar rwako joket mwandu mar konyo e bero ngima jopiny e sectors mag nam, pur, gedo mag udi, thieth kod mamoko be. This function is just laying a strategy for investment conference that we will be having from 26th to 29th of February 2024 to appeal to the interested investors and the development partners to come and invest in Homa Bay. Sirikal masane wan goni oseketo environment mobedo motegno maber. Makore neno ka gik matimore Homa Bay ka miyo ji dwani mondo bi. To kwa dwani jogi bi maka sirikal ni chieng' orumo to gidok ma gimoro ma gikelo malong'o onge. Wadwani ka gibiro kama to gikelo the initial outlay, the capital, the much needed capital. Mondo giket ka. Nikech vision mara kaka department mara wan wadwa riembo dhier, wadwani mondo tije otimang'o medre to kendo wadwani mwandu obede ofuku mar jowa. We are coming in as partners to demonstrate that it is possible to empower and be a solution provider in the society here in Homa Bay County. We are currently seeing a shortage of housing and we'll be happy to support from that aspect where we can finance potential investors who will want to do houses, be it hostels, be it hotels, to meet the demand that is currently in the county. Jopur e kaonti ma